Jatend duond bura mar ODM okwedo weche moko nitie okak moko mosiako neno e duond burano kaka luwore gi dwaro mar ogaye mar Raila Amolo Odinga dhi manyo kom mar riwruok pinje Afrika. Jatend duond burano bende okwedo weche moko nitie lwenja piny Afrika mar kawo kar Odinga e kind jolupne ariyo magin Hassan Joho kod Wycliffe Oparanya. Poni Odinga biro yudo lemo ma odwarono josiasa mag ODM go kotene gi jatend ODM Hassan Ali Joho, jakom mar ODM John Mbadi, gavana ma Homabay Gladys Wanga okoni ODM pod ongirore kendo onge lweny moro amora mar telo mantie. Ne giwacho ni Odinga ma pod en jatendgi giloso romo mar siasa mane gibedo godo e boma ma Homabay kod boma ma Oyugis. Mimi nimekuja na ujumbe mchache. Ujumbe wa kwanza ni kusema chama ya ODM chama iko imara. Tumeelewana hapo? Chama iko nini? Imara. Chama iko na nini? Na umoja. Tumeelewana? Chama niko na nini? Na mpango. Mimi nimekuja Homabay kuanzia leo, nataka niwaambie, na kama mtu ako na kitabu andike hii. Serikali ya 2027 itakuwa serikali ya nini? ODM. Na mimi nawaambia wana ODM hapa, adui sio ile ambao kwamba wataongea kule nje. Adui ile ataangusha hii nyumba ni ile adui mutaacha kuingia ndani ya nyumba yenu. This is the house of ODM. Jatendwa mwawinjo iluongo ni Raila Amolo. To en gi jolupne ma jolwete. Wan ka gi Hassan Joho mago namba 2. To bathe kacha wan gi Wycliffe Oparanya mago nyithi Raila Amolo Odinga yote. Kineno ka Joho biro Homabay ohere gi Raila Amolo Odinga. Abiro mondo warwak jo Homabay menyopo kobede ODM mondo bedie ODM.